thuolo. Ah, chako ka, kapok ne geng'a, nawuoye ogirimiti mane Kenya okete ti e lwedo higa mar 99 mawuoye the East African Community. Nawacho, nalieko kanyo chapter 1 article 6 subsection D mar katiba mar ogirimiti mane okete lwedo. Ne wuoye ratiro mar jopiny, demokrasia kaachiel kod telo ma itimo e yo moyangore kata yo ma ler. Ahinya ahinya kadwa wuoyo kapok awuoyo e kind tudruok man e kindwa to kod piny Tanzania, od burawa ma pacho kaka ne en od bura ma tiyo tich kikatiba. Kawuono ni twak mar thicho oko e ofis jatend migepe Musalia Mudavadi noseket e od bura. Bing'eyo ni Japan nyoro jatend migawo nogwe tawo kuom wacho ni pok onyiewo mchele. Kenya ka jotend migepe mamoko kia kata ni to sabun pesa adi e supermarket to gin ema giketo bech ngima bedo matek. Iwinjo ka wacho ni ja Kenya odhi tugo kocha koro mondo biye abiya. Mokwongo Tanzania ni wanene an ase document achiel kachiel timbe ma Tanzania osetimonwa. Mokwongo Tanzania nyaka ng'e ni kata kiwuok oko iwuotho Dennis Pritt Road ka, jok makwecho kae Sharon gin jo Tanzania man gi ng'ol e kinde mopogore opogore, e kit ng'ol mopogore opogore titiyo kodgi gi jo Tanzania gi makelo gi ka mondo gikaw mwandu ka. To kendo wamiyogi matin ma wan go ok ni wan go, pok walawgi. Mano tim gi ng'a? Ang'eyo. Ka, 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 Ok en ka, nonro ka motim. miriambo En to gima DCI nitie. obi omaka kawuono kawuok ka mondo anyisgi ni jo Tanzania mage matimo ohala maricho Kenya ka. Mar ariyo, Tanzania nineno komako gwendwa ka, ne giwang'o gwendwa mane giwenwa kara mondo wacham. Dhogewa mag dho Masai kokalo akala boda ni nyocha gichwado jala kae machiegni ni tupok obudho. Kato koro nyoro Samia ng'ama nyokawo mana kom ng'at manye ogwe tawo ne oleng'o lewe ka sane pok oromo. Koro osungore gi kom ng'ama odhi e piny jomoyweyo koro osiko siemonwa lweto. Bing'eyo ni Sharon, Tanzania pod ni higni 35 chien mar Kenya. E weche mag demokrasia, i jo Chadema gi, an nyocha bedo gi riwruok gi jotend rowere mag Chadema pacho ka. Kane giwuok ka, jaked ne ratiro miluongo ni Mdude Nyangale no ne an go Nairobi ka. Ducdet Soka ne an go Nairobi ka. Ducdet Soka oselal moloyo kuom dweche auchiel nyaka ne make gi sirikand Tanzania. Mdude Nyangale nomak tarik 2 dwe mar 5 pok onene. Mane demokrasia ma Mama Suluhu Hassan nyalo chungo kasiemo wago gi lwete koracham. To kendo Suluhu Hassan ni bong'eyo ni wan Kenya ka wadak ma kata gionge nikech ang'o ma Tanzania miyowa malich momiyo Musalia nyalo wacho ni ja Kenya kodhi kamoro to ratiche koro ibet abeta nikech wang'iyo tudruok mar uchumi. Sharon, tudruok mar ohala ok wanyal keto nyime nikech Musalia ne wuoyo gi lwedo achiel gi lwedo acham nikech nyocha ineno ka RSF kweth mobalo gi sirikand Sudan ma nyocha otimo romo ne pacho ka ne gimiyo gi thuolo ka kendo ne jo Sudan RSF go o declare peaceful unity government to mano ne kweth mobalo gi sirikal to ne giyienegi ka. Museveni ma wang'eyo ni osebedo ka wech tudruok ne gi weche mag ratich oganda pek mokalo pok no deport jo Kenya. Koro Samia Suluhu Hassan ma nyoko ka ka tend Magufuli ka Magufuli oleng'o lewe ne en koro neno ni wan koro waketho ratiro e Tanzania. Gima watemo timo nitiere pend chike mar East African Community. Sharon, kawuono ki in gi passport mar Kenya, wiye kacha ondik ni East African Community, manyiso ni aja Kenya to an ja piny Afrika ma ugwe koso milambo, ugwe East. Wantiere East ugwe. Ugwe. Aja Afrika ma ugwe. Ugwe ka manyiso ni anyalo wuok ka adhi e piny Tanganyika, adhi e piny Uganda, adhi e piny jo Rwanda, adhi e piny jo Congo, kata Somalia gini be nodonjo korwa kanyoro. Wan gi thuolo mar timo ohala, wuotho, kendo kata ka nitiere makosa, to onego bed ni nitiere okenge miluwo. Ka nyocha ineno ka jo Kenya en wabiro goyo koko nyaka tich adi, to wan gi jok machamo osuru Sharon, ni komak Sankara Tanzania to nyaka jo Kenya dhi e mbui go uwi mondo eka sirikal okaw okang'. Ok ochuno ni jo Kenya nyaka wuo. Sirikal onego bed ni rito ratiro mar jo Kenya. Ok onego iyie ni ja Kenya inyalo maki tibiyo ka paka tiwacho ni nikech wan gachaya. Wachayo ng'a? Gilos kindwa kodgi gik maricho ma gitimonwago. Emomiyo nyocha ineno ka jo Kenya wacho ni kara jotelo kotho to we sympathize and move on. Kata Musalia ni kok otang' to wan ma wabiro ywagogi kama nikech koro ka wan gin ema gin sirikal gin gi teko modhuro. Sani nonego mbetre mar Tanzania ma pacho ka kane Ruto en jatend piny ma wiye tiyo to do ok awacho ni wiye ok tiye jatend piny mogeno jopinyne. Mbetre mar Tanzania ma pacho ka nosebed noruch oko ma jombetre man kagi oriembo duok Tanzania mondo ginyiswa gimomiyo. Manyoro ne nitiere ng'anyo manichano gi joked ne ratich oganda mano mar mondo